Machiegni kendo Nyakwaramogi Ajwang'. Jotim nonro e weche mag pur kod lokruok mar kor lwasi dwaro mondo piny owacho oti kod nonro e loso chike matayo weche mag pur kinde ni mantiere lokruok mar kor lwasi. Mai biro e kinde ma jopur dhi nyime kod puro kothe machiek kinde koth machuok kaka bel. Jojuma nigi mathoth. Lokruok mar kor lwasi kelo kedo koro pod medo kelo midhiero e sektor mar pur e piny Kenya kaachiel kod piny mangima. Okenge mopogore opogore imedo keti mar bero wechego mag pur e kindeni ma midhiero mar lokruok mar kor lwasi pod thiro wechego mag pur e piny Kenya. Jopur mathoth e kaunti ma Migori dhi nyime kod yore pur mopogore opogore ma oting'o pidho kothe kaka mano mar bel manyalo timo maber e kinde ma koth tin. Koro bel nieri wapure watimogo intercropping. Koro intercropping wani odhi maber. En kwa pure to gima nyalo miyo wa challenge to mana koth nikech kocha bet ka gima dry. To wasebedo kwa dhi kode maber kendo oduma bende wapuro, rabolo bende wan go to gi kitchen gadi. More tiyo kod farmers in terms of research kendo wapuonjo gi practices manyalo medo chiemo mondo opur mang'eny kendo households mondo obed gi chiemo mang'eny. Bende gitiyo kod mboleago mok mag duka magin mboleago ma igolo losruok mag jamni kaachiel kod moko kaka yo achiel mar doko piny nengo mar pur. Kech mbolea wayudo from chieth gweno gi gik mwapidho oduma instead of burning waloso kode mbolea. Koro regenerative farming ni and farming mas so cheap makoro people think ni and backwards. Mawan go nyocha okwa apply fertilizer ahinya to nikech koro ji use chemicals ahinya weche mag pidho nyanya pidho alot waluor ni in future lopane koro biro dwaro fertilizer naturally. Koro mabe luoro mwasebedo koro kaka jopur koro ma miyo kata mana valuable crops machalo kaka onions mane be ne wapidho samoro nikech ok nyal chiek ka onge chemicals mbedo applied. Ka opogore kod biro kod yore pur manyien, chike mopogore opogore bende osebedo ka iloso e piny Kenya mondo koro si yorego mag pur manyalo kelo nweng'o makare kindeni mantie lokruok mar kor lwasi. Ema kelo innovations and technologies manyalo enhance practices mitiyo kodo e pur. To koponi magi obedo transferred to the farmer kendo harvest nyaka bed ni obed gibedo improved. Such once research findings osewuok, researchers wadhi oko kendo watemo puonjo farmers ni magi gik mwayudo to but we need to do things like this. Koro wapuonjo gi new methods, new practices and best practices maginyalo tiyo kodo to sustainably transform the food system and therefore to improve harvests and increase household food security. Jotim nonro e weche mag pur kuonde tiegruok kaka mbalariany wach ni thoth chike ma oseber ka iloso mata wechego mag pur e pacho kae ok tim kaluwore kod nonro ma osetim e yore pur makare. Laktar Florence Oduor ma en jatim nonro e wechego mag pur kaachiel kod lokruok mar kor lwasi wach nitie nonro mathoth mabeyo ma osetimi kuondego mag tiegruok e yorego mag pur ma bende koro nyalo konyo mokalo e bero wechego mag pur e kinde ni mantie lokruok mar kor lwasi. Kata kamano thoth nonrogi okete tim. To gaps mantie e policy to nitiere nikech policy bedo iloso gi leaders to there is no onge engagement kind joma loso policy to kod joma create evidence manyalo inform policy. Koro iyudo ka policy that has been formulated and policy moko bedo based on the needs of the people on the ground. Pur mar oduma go ganda wasebedo kwa dhi maber to nikech wan mapur along the lake kogiko tieno rao iluongo ni hipo giwuok oko koro crops wage magidwa ne gichamo koro ma miyo wa hard time nikech nyadi ng'eny ne kod uma ni e pap kata kod uma ni e gine kanyo to chuni ni koro kibininde ot irito nyaka chieng' moro oduma ni bed ready makae. Jopur jiwo piny owacho mondo koro keto kenge makare mar jiwo pur makare e kindeni mantie lokruok mar kor lwasi ma oting'o mano matego jopur e yore makare mag pur.
George Juma, Ramogi TV, Migori. Anche Soena obedo jaloch mar miliona 1.2 e tugo mar Shabiki Avieta. Ndege mar Shabiki Avieta nofuyo momiyo ana shillings miliona 1.2 ma en jaloch machielo maduong' e Shabiki Avieta.